Erokamano. Duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC ok bi nyalo goro kata pogo kiewo mag gwenge manyien motelone yiero maduong' mabiro. Jakom IEBC Erastus Ethekon wacho ni thuolo ma gidong' godo ni tin ma ok gibi nyalo tayo chenrono ka bende buche mapod nie nyim doho bende medo keto ohinga. IEBC kata kamano dhi chako chenro mar kawo pach jopiny kod puonjo jopiny ewi goro kiewo mag gwenge motelone yiero mar higa mar 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Dweche 18 motelo ne yiero maduong' mar 2027, IEBC ogoyo bade piny ni gionge kod nyalo mar goro kiewo manyien mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro kaluwore kod thuolo machuok modong' kod buche motenore kod wachno mapod nie nyim doho. Jakom IEBC Erastus Ethekon olero ni chenro mar goro kiewo mag gwenge nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' gino ma ok nyalre kindeni nikech chenro ma kamano dhi kawo thuolo mar higni 2. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. It takes 2 years for us to complete that comprehensive delimitation exercise. And of course, we are aware of the limitations placed by the Constitution as well, under Article 89.4, that requires that a boundary review that is intended to be applied in the general election, for example, the 2027 general election, must be completed at least 12 months before that election. Kopogore gi tieko goro kiewo mag gwenge higa achiel motelo ne yiero maduong', IEBC bende dhi tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya e goro kiewo makamago. Kata kamano, IEBC ok nyal tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya mar 2019 bang' doho wito oko ripot mar kwan ji e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa e higa mar 2020. Kaluwore gi mano, IEBC biro rito nyaka tiek winjo bura makamano e nyim doho mar Court of Appeal motelo ne chako chenro mar goro kiewo manyien. So until the courts resolve that issue of that population census report and the litigation around that is resolved, we can therefore not use that data for the discharge of our mandate, and therefore our work to that extent will remain hindered. Kakayo maber matimo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro, kweth mar Ethekon ong'ado gi duol achiel ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero mar 2027. So therefore what we are telling the nation is that undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise the overall electoral preparedness for the 2027 general election. The Commission has made a decision to undertake limited and phased activities towards electoral boundary reviews without compromising the quality and the level of preparedness for the upcoming general election, which is fast approaching. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC bende olero ni kata ka ogor kiewo manyien mag gwenge, onge kwan manyien mag od bura ma idhi medo ewi 290 masani oyang kod pend chik. Kata odoko ni gisebedo kod midhiero makoni kod kocha, IEBC osingo ne oganda jo Kenya ni gidhi bago yiero ma ohuyanga kabe ne gigeno chako chenro mandiko jogombulu manyien e tielo mar 2. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.